Kopolo karwaketwa ka intiere kaunti ma Kilifi okinyi ma kawuono in kaka jagoro ma Kopeta bade ma Kilifi bende da gomba ne mar mondo mi awinja ne pach kotudore kod penja mano mar KCSE mibobed ka itime dwe mar 7 sani koro ndikruok osechakore ndikruok ma kamane time kod shillings 7,200 kendo yiene ng'ata manyalo gombo bed ng'ama duongo bed ng'ama noreme penj kata bed ng'ama ok notimo penja kama pok no wae timo penj mar KCSE yiene gi mar mondo me gindikre gi tim penj makama in korka kori kaka japuonja kendo kaka jagoro ma Kopeti kaweyo machalo nade Kopolo. Erokamano Joyce, mokwongo en gima ber ne sirikal mar miyo jopuonjre wa second chance kendo ajabedo ga kanyiso kata ji mang'eny ni banka isetimo penj en ga very common kuom nyithindo kisetimo penj to okikalo kaka nidwaro iwinjo ka nitiere gombo moro ni mondo chako okelni akela penjno immediately mondo itime nitiere gombo moro matimore ga kamano emomiyo ber ka sirikal ochako miyo nyithindo mancho otimo penj second chance mondo gichak ginuo penj en gima ber mabende onge ng'anyalo pingo gima kamano lakini nitiere chandruok manyaka wa address manyaka duol mochung' ne penj address eka ginyalo assurewa ni penj ni dhi bedo gi importance bang' kosetim. Chandruok mokwongo en ni penj mancho tim 2024 mane otiek non mar KCSE jok mane chung' ne penj go te pok ochul pesa onge koso wakia ni pesa ni kanye monego bed ni chulo jogo jopuonj pok ochul security officers manorito penj pok ochul joma norito penj e skul joma nonono penj jogi te pok ochul koro sani sama sirikal wacho ni gidwa chako gitimo moro en gima ber ka gikwong gichulo macha mondo gi buy trust mar jok madhi rito penjni nikech nitiere timo penjni to nitiere bende kalo kode sani nwatimi koro miyo second chance to ber to nyaka wa streamline gik madhi kelo chandruok e penj ma idhi tim mbele ka Julai ber nikech idhi time sama ok oriwore gi penj mar national exam ma pile pile joma dhi rite nyaka bed ni ong'ere ni gin ng'agi idhi chulgi nang'o nikech rito penj ok en gino mayot koro sama ministry riwore mondo okel second chance ne nyithindwa mancho timo penj to noko okalo maber ing'eni samoro moko notimo penj e osiptal moko notimo penj kuonde ma opogore e chandruok koro iyudo ka samoro ok gikalo kaka ne giparo nyaka clearance bedi maber ni to jok mancho rito penj mokalo ka bende wase take care of them mondo wamigi opportunity mar timo penj manyien kendo Iwacho kanyo makare ahinya Opolo kendo ang'eni iwacho moko kuom gigo maber ka duol mochung' ne wechego mag penje pacho kae oduoko yo makare en wich kuot ahinya kaloni ne waluongo gi e twak to gibiro de giduokonwa moko kuom penjo makamago kata kamano ageno ni twak makamae gibiro bedo ka giluwo mar mondo mi ginyisa ne jopiny adiera ni to ang'o ma gitimo mar neno ni jogo mabiro bedo ka rito penja jogo mabiro bedo ka nono gi ochulgi e yo makare kata ka mago manotimo ne onono penja mar higa mokalo pok ong'i maslahi magi e yo makare kata kamano Kopolo kapod antiere kumi kapok aduogo ir Williams mabende antiere go de studio kae iyudo ni jogo madhi timo penj makamae mana kaka wasewacho ni gin jopuonjre moko kuom gi nyalo bedo ni norem kata noko timo maber e penj mar KCSE ma higa mokalo kata nitiere subjects moko magigombo ni gibridge kata gidog ginuo mondo seche moko gikale moloyo kaka ne gitimo higa mokalo nitiere jopuonjre ma seche moko kaluwore kod midhiero ma ok nyal geng'o bed tuo kata chiedh nade moro ne gindikore mar timo penj to ok ne gitimo koro gin bende nyaka ginuo higa ni kaachiel kod jomadongo ma koro oyienegi mar mondo mi gitim penj makamano ka gintiere koda KCPE certificate. Tiyudo Kopolo ni nitiere seche moko katiyo kod ranyisi jomadongo giyudo ni seche moko ng'ato noweyo kata somo mano e form 2
koro sani ema koro yudo chance mano mar timo form 4 matiende ni koro dhi yudo certificate mano mar KCSE. Kwang'iyo joma chalo kamagi onego bed ni giikore yo machalo nade? Onego gikale somo seche moko kate form 2 mane gikalo no, form 3, form 4, kose ikruok bo bedo machalo nade? Kose penj makama en mana ni mar mondo mi ni bora ng'ato bed kod KCSE certificate, ok ni ong'iya ne kokalo classes go duto mano onego bed no somo kata ipuonje kapok otimo penj. Kopolo. Pero kamano, nitiere nyithindo mancho timo penj ma ne nigi chandruok, samoro ne gisomo maber, ne giyudo chandruok moro in the process mane penj dhi mbele. Idhi yudo ka gin omigi opportunity mar timo penj e yo makare mondo giyud marks manyalo tero gi mbele. To nitiere jogo magombo mana certificate mar form 4. An gi ji mang'eny ma bende osebedo kata ka penjowa ni tere kaka nyalo yudo certificate mar form 4. Nikech nitiere courses ma ginyalo timo kaka TVET institutions ma ok dwar ni ikal yudo A plane. But certificate mar form 4 no en gi importance moro, lakini chandruok ma dhi bedo en ni niwe somo e form 2, iwe somo e form 3 10 years ago, higa 10 mosekalo. Gik ma wapuonjo sani gin gik mang'eny. Idwa dhi timo penj, manyiso ni ng'ani odhi e klas to gindiko nyinge. Period momiwa ka bende en mana period mar dweche 6. Gigi wapuonjo gi kuom higa 4. Ng'ato dwa somo gi kuom dweche 6. To dweche 6 gi, ng'ani bende samoro iyudo ka en ng'at ma nigi familia, ma bende weche mag manyo kaka ekonomi mar piny sani odhi matek. Koro ng'ani automatically wang'eyo ni ok odhi mondo dhi kalo, odhi mana mondo dhi oyud certificate. To certificate no koseyudo to nyalo konye, maybe onyalo dhi go e TVET institutions, to nyalo ji osekonyore, jomoko ne nigi D, jomoko ne nigi D minus. Sani wang'eyo gin kata jotend migawo e sirikal. Koro certificate no en gi importance maduong'. Jok mane ok otimo form 4 to nyalo somo gimoro matin to grabs to dhi yudo certificate mar form 4 no. To gi jok madwaro mondo o bridge themselves, oyud subject moro achiel ne giyudo ka ne ok gikalo, to ginyalo kale, sani ginyalo some ma giyud kata grade mo mbele manyalo tero gi mbele e university. Nitiere ng'ato mane onego bed ni dhi e university to oyudo nitie subject moko 2 mane onego kal to odok piny moduoko means kone piny. Onyalo ng'ang'ana ka nikech koro dhi somo mana subjects 2 to tere mbele. Koro process ni en a whole is coming holistically. Okonyo jok madwaro mana certificate, to okonyo bende jogo man dwa ni mondo oyud grade mamalo mondo dhi go mbele. The process ber. Okonyo jogi te. En mani gik ma tindo madhi kelo chandruok e wach mar rito penjni nyaka sirikal go. Wane forum achiel gi jok marito penj. And wasebedo kwa penjo gi daily. Ni dak gitim gik madwarore. Sirikal wacho nosemiyo gi pesa. Dak gikaw pesa gi mi jopuonj mondo ji obed gi trust gi NEC. Kawuono ne wane forum kendo gokinyi sani ne ji call for disbandment of NEC. Nikech NEC ok tim gino madwarore. Mane chandruok ma wan go kodgi. Penj to inyalo rit jopuonj komi responsibility mondo rit penj. Jopuonj are prepared, jopuonj are always ready. En mani koro jopuonj bende nyaka timnegi kaka ber mondo gitim gima sirikal dwaro.